Mario and about equity. Equity and per capita spending across all regions. Onego bed ni pesa gi mwandu mipogo mar sirikal dhi e kondete mar piny. Then effectiveness to gi efficiency. Onego bed ni pesa mar japiny neno ka pesa tiyo mowinjore gi kaka okete e budget. Mano gima duong' onego bed ni timore. Then japiny onego bed ni ofil ni sirikal en mare nikech en ojasol osuru kendo sirikal tiyo ne yo mowinjore kaluwore gi kaka chike oket duto. Miyo wan kaka jobunge la wananchi pod wagoyo mbaka e bunges wa duto te, but watemo wacho ni sirikal osetemo moromo, but duto ne pod onego bed ni gi involve jopiny kabisa in these processes mar gik madhi mbele. Okay. Bano wagoyo kamano kaka gik moko dhi mbele. Erokamano Obungu. Masiro ing'eni sa ema mayo wang'wa kae nikech mbaka ni to mana kaka iwacho cha ok nyal tieke gi dakika ma omiyo wani to koro sadhe king'iyo gini ma kijumla budget wani koro wang'eni en trillion 4.2. Ing'iyo ni usuru midhi choki en trillion 3.3. Rem modong' en bilion 876. Gi dakika 2 kende ang'o maber ahinya e gini to ang'o marach e gini? Trevor, miya dakika 2 but kapok achako kanyo to awinjo ka my senior FCPO wacho ni nyaka wang'ie matut allocations osetim. Gima wa forget ma will repeat mabro nuone ne wan wawegi kata ne sirikal kata ne jokenya. The issue is not the allocation samoro.